Erokamano. Okay. Okang'o watiga tiga gi wachni nikech osesiemna wang' chieng'. Makoro watigo godo. En ni sama wang'iyo affordable housing nitiere moko kuom chike ma bende jatend migawo mar apaya Kipchumba Murkomen ne olieko ni kabet ni nyalo ket ni ng'ado osuru e moko kuom apeyni madito mathurka. Apeyni moko manolieko en apaya ma wuok to dhi nyaka Namanga matudo piny Kenya kod Tanzania. Apaya manochako lieki en apaya ma wuok kamoro ni Galeria en kuwuok apaya madhi Rongai kiwuok gi Lang'ata tidonjo gi kare nitiere Kichimongong machielo ne apaya mawuok Kiambu Road. Magi gin apeyni ma ok noger kaponi ok oger gi weche mag hola. To penjo en ang'o momiyo inyalo kaw osuru mana kaka apaya ma samoro miluongo ni expressway ma samoro ikawo apaya ni. Kaso gima ne Kipchumba temo wacho en ni ka ong'i omenda migolo kowuok kuom fuel miluongo ni road maintenance levy tin mok nyal konyo Kenha ma en telo mochung' ne gero apeyni madongo ma pachoka loso apeyni gi mondo oganda jo Kenya obed kod thuolo mar bedo apeyni maber kod manyalo konyo e yore mag wuoth mapiyo piyo. Nyisa ni gin dakika ariyo koro wamiyi dakika achiel kasa mi ken dakika achiel. Murkomen wiye owil. Murkomen wiye owil nikech apaya mowachogo ng'eny gi ne ok oger gi hola. Gin apaya manoger gi riwruok gi jo development mopogore opogore to gin apaya ma jo Kenya osetiego higni mang'eny. Ok inyal kawo ni kelo koro chik mondo koro ichulo ng'ato chulo ni mondo otiga apaya. Namba ariyo, mondo mano otimre nyaka tim gima oluongo ni public participation. Jo UDA oluoro public participation. Chik wacho ni dwaro mar japiny, paro mar japiny nyaka bede e decision mi make e mogik cha e wach public participation. Emo mineno ka wach housing levy report chano gi nikech kano kele e finance bill ji notamore tieni pach japiny nok dwar ot no dwaro chiemo koro gik ma Murkomen wachogo mago mana gik mago mbaka ok notimre ok nyal timre to ka dipo ni gitemo to wabiro dhi e court to wabiro geng'o gi. Erokamano ahinya. Ng'wech nyalo rie court kendo. Okang'o. Jowagi